Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua timo limbe kar dak ma Kiamaiko kod Mathare e kaunti ma Nairobi kama oganda oseyudo midhiero kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe e thoth gwenge ma pacho ka. Gachagua otimo limbe ma kamano mar rango chal mar ogandago kendo chwalo kony mag chiemo kod gige nindo kama osingo ni piny owacho ni kod chenro mar daro oganda ma sani ojot e sikunde kaluwore ni skunde iyawo juma manyien kendo ibiro manynegi kuonde jot mamoko ma ginyalo jotie. Watudre achiel kachiel gi Walter Nyambaga. Nyambaga, kinyalo winja ka intiere e gwenge mag Mathare kata kar dak ma Mathare, nyiso ni to chal mar oula ma osebedo ka kelo midhiero ne jodak ma kono dhi nade to sirikal kokalo kuom jalup jatend piny Rigathi Gachagua okelo kony machalo nade to singo mane mochiwo kowuok kuom sirikal mamalo? Walter Nyambaga, kinyalo winja to nyisa ni to chal ma kama intiere no chal nade ka koro oula osebedo ka kelo midhiero e gwenge kata kar dak ma Mathare ka jalup jatend piny bende ochopo kanyo, nyiso ni to kony mage ma okelo ne jo Mathare to singo mane mochiwo ma sirikal biro timo ne jok modak e gwenge ma Mathare? Well, awinji e yono makare ahinya kendo wago mos kuom tudruok mobedo kod ng'ikruok. Mak mana ne wantiere kar primary school ma iluongo ni Valley Bridge Primary, kama jogo moyudo midhiero motudore kod oula mapek momuko utegi kendo gionge kuonde mag jot oyudo thuolo mar jot kaendi kaluwore gi kit chal mar koth ma jokor lwasi wacho ni pod biro dhi nyime kod bobni. Motelo ne mandi ne wan kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane oyudo thuolo mar chopo ka kendo chiwo moko kuom chiemo mane igombo mondo ochop ne jogo moyudo midhiero mopogore opogore. Nyaka chop seche gendi maloyo matres kata godhro mag nindo manyalo chopo 5,000 kanyakla kod par ma itiyo godo e weche mag nindo bende nitiere ka 500 mosepogi kanyakla kod michele gi mo mar tedo bende opog jogo mane oyudo midhiero mopogore opogore moyudo jot ka kaendi. Bende e thuolono endo jodito manochopo mar siro jalup jatend piny Rigathi Gachagua okelo kanyakla jaod bura mar kaunti ma Nairobi Esther Passaris to kod jaod bura moluor Gakuyo e kind jotelo mamoko. Mochako timore en ni riwruok mar Msalaba Makwar kata Red Cross Society of Kenya bende ochopo ka kanyakla kod riwruok mar pinje duto the UN motelo kod Steve kaka jambetre mare bende ochopo mar bedo kod oganda kaendi. Maduong' ma olosie kata gino ma jalup jatend piny oluwo en ni chenro mar yawo sikul biro dhi nyime mana kaka osechan motelo kendo onge ng'ikni moro amora mak mana oluoro ni jogo mojot e sikul kaluwore ni utegi okethore nitiere kuonde ma piny owacho otengo ma gibiro betie machalo kaka Mavoko kanyakla kod kuonde mamoko ma bende ibilandi kochopo odhiambo ma kawuono. Ma kamano jiw ni kik gibed gele wuok kendo sudo dhi dak kuonde mopogore opogore. Jogo ma bende oyudo hinyruok mopogore opogore mabiro loso godo kaendi madhi machiegni osewach ni mondo wa ka kar sikul kaendi mondo udhi udar kumachielo bende osesiemnu kanyono mibiro dhi dhiye to un owuon ang'e ni kae kama ujotie nyaka chop seche gendi bende konyruok moro amora kata kama osiemnu mondo udhi jotie bose useng'eyo kaka jogo mano okonyore e sikul kaendi. Pok wang'eyo gimoro amora chakruok ne oketwa ka, wabiro ka pok onyiswa kata kuma wadhiye, gik moko to osekelnwa ka, matres osekelnwa, jike to osekelnwa, gimoro amora ni ka nyaka ongede. To koro kuma dwadhiye gi gigo onge, ok wang'eyo ni wanyalo dhi kanye gi gik machal kamano. Nyithindo wan go matindo kaka an gi nyathi ma nyara onyuolo gi wige 3. Wan go mani skundni kata kuma wadhiye onge, wan mana ka. Koro ok wang'eyo, waywak, wan gi ywak malit, wan gi ywak matek mondo okonywa. Okonywa mondo ong'e kuma dwadhiye, dwatere nyithindo. Sani kuom sechegi kata nyithindo mwatindo ma wan go go nyithindo go tuo. Onge yath ma wan go ka, onge daktari yoyote mosebiro nenowa ka, wan awana kamano. Kata nyithindogo kata chak mwami gin nyithindo matindo, kata chak mwami nyithindogo waonge go, kata pampers kende waonge go, kata lewni mwarwak ni nyithindogo waonge go. Wan gimoro nodhi adhiya te wanana kaka wantie ni. Erokamano. Mane kaka chal ka chal kaendi kaluwore ni nitiere moko mathoth ma bende pod obiro loso ni weche manyien mabiro yiena mondo aduoki e studio kachiel kachiel nikech weche pod thoth kaendi bende osesiem ne oganda mondo obed kotang' nikech koth pod biro burore ahinya to kuom ndalo mabiro. Kachiel e studio. Erokamano Walter Nyambaga ka entiere kar dak ma Mathare. Nyakora Mugajwang' kaka na awachoni motelo ni kamoro amora ma intiere bed motang' nikech oula jakelo midhiero. Ka bende wakwayo ni sirikal bende biro chiwo kony mapiyo ne jogo ma oyudo midhiero e pacho kae. Ka wadhi nyime.